to waole pile every evening, godhiambo ka godhiambo nyaka iolne pi. To ka koth nitie to koro iweye aweya kamano. Wawach ni lettuce ni okaw sama upidhe, spacing utimo marom nade kata nafas uketo marom nade? Spacing waketo 30 by 30 centimeters. Niwach owuok kaka cabbage. Erokamano ahinya. To chiro mar alot ma loso salad ni chal nade kuma wantie? Kuma wantie ni to chiro ni to pod ok ber. Wagi pok ofwenye. Koro pod omiyowa wanyalo bet kodgi kama ng'eny ma gidhi ata waste. Chiro ne ok ber. Koro atere ga Bondo, to be Bondo no ji pod kiaye malong'o. Koro chiro ne ma pod thaga ahinya. Ne jal ma samoro diher donje pur kata pidho salad mar lettuce ni, en mijing'o mane ma in iwuon inyalo miyo? Gima nyaka obed gi puodho maber, gi pi, yath to kodwa mang'eny. Koro pi e gimoro amora. Gi yath be nyaka igoye kochako. Samugo yath, ugo yath duti, nikech wach go yath. Yath wanyalo goyo after 2 weeks nyaka igoye yath. To ne jal ma samoro nutritional value kata ber mane ma ng'ato nyalo yudo kochamo lettuce ni? Lettuce ni en salad. Koro salad inyalo kike gi gik mang'eny. Salad omedo nyaka remo e del, aeto oloso del be. En ang'o mano mijing'o kata motivation mondo idonje pith mar lettuce ni? Salad ni nawuothe, ambe ng'ene kaka japur, asewuotho kuonde mang'eny, asewuotho shamba mek ji. To kasewuotho to ayudo mana ka jowagi pidho mana skuma gi nyanya. Koro ambe nadwa nabi gi mara ma unique ni, mondo ane ka lobwa ni be nyalo pidho gigi, niwach gigi ok inyal yudo uyo makoni. Koro nabiro nawacho ni wapidh magi mondo ane kati. To aseneno ka giti maber, very perfect kabisa. Wawach ni lo mane maber kipidho godo lettuce ni? Black cotton soil. Onyalo timre lo mora mora, niwach en ok odwa gi gik ma intaji mob ok odwa. Inyalo timne gima kisungu dendo ni intercropping gi cham moro? Kotimne gi intercropping ok dhi bedo maber, niwach odwaro be chieng'. Koro ma intercropping, kimiye gi intercropping to tipo dhi kethe, kosekethe to mani dhi ata waste. Gin ang'o ma samoro wach ni pek mage ma in iwuon iseyudo chakre ni chak pidho lettuce ni? Pek maseyudo gi korwa koni, ok anyal wacho gi kuonde moko. Pek maseyudo en mana chieng'. Chieng' ni ma oseketho na gigi. Ka chieng' ng'eny to giwang'. Lakini pek no natimo maber mana nakunyo bowl ama kora tiyo gi pi chumbi. En ober gi pi mora mora. Sani to onge pek maseyudo mora mora. Pek mantie mana kijapith kiweye moyugno ma buyo donyo, to mano onge gimidhi timo, onge gimidhi yudo. Aeto pek be maseyudo koro en mana mar chirono. Chirono kende maseyudo ne pek. Niwach ka giseromo to nitie kaka gikethre be. Nitie flowers koro ging'inre kaka cabbage, to at some point ka gisechako kethre to koro gigolo flowers. Mano onge koro gimitimo. Koro lifespan mar lettuce kosegole puodho nyalo bedo ndalo adi? Lifespan ne to nyalo teko gimoro 3 weeks, roughly 1 month. Koko kete kama ng'ich, ikete kata piny e lo? Kikete fridge. Kikete lo, wadhi tuo ma koro onge gimo dhi konyigo. Koro ber kinyiewe, to kidwa tiyo kode mapiyo, kidwa ni budh kode ahinya, to mano kiber kibedo gi fridge madhi kete mabedo warm. To kidwa tiyo kode ka onya budho gimoro around 1 week to sekethore. Ka ni chako ginie, kodhi ni golo kanye? Kodhi nanyiewo mana Nairobi. Nanyiewe Nairobi, osiepna moro natudre go osiepega moko ni Nairobi, koro ema naloso go moro na kodhi. Mong'isa na temo mayudo kober, wanyalo tiye kae. Janeno marwa gisani e pod wantie Uyoma Kokwiri.
ka bende wawuoyo kendo wadwa ni wapuonjre kaluwore gi salad miloso gi gimiluongo ni lettuce. Omiyo miwa thuolo dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Mai mana konya saya tapi yana toka resungi mani. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Machiegni kendo ageno ni pod wantie kodi ka bende pod wamedo tudore to mana kwa wuoyo kawuono e gimiluongo ni lettuce kata gima iloso godo salad. Austin. Yes. Daher penji niya, to bende nitie tuoche gi kudni ma samoro thago ka upidho lettuce ni? Tuoche to nyaka bedi. Tuoche to nyaka bedi. Ema miyo koro watiyo gi yath tuoche. Kudni gin gi kudni moko mopogore opogore. Kudni go makogi kosemakogi to gikethre kapok nitie time mag ka kudni go makogi kapok imiyo gi yath to gidhi to gikethre ma onge gima koro iboyudo. To gisani bende useyudo kony koya e county government kata sirkal? Waseyudo gima gisekonyowa gi kodhi. Kothe gisekelonwa kae mar lettuce koro after waseharvest diriyo to gin magisekelonwa koro mar adek. Nikech aneno ka in youth, advice mane ma diher nyiso yawuoyi ma bende samoro ok dwa donje pith kata ok nyal dwaro bede pur? Gima nyalo nyiso yawuoyi wetega, ma tich sani mantie. Somo bentie lakini puodho be isoma to mae sani tich. Mae gima nyalo gole oko gi sani. Onge tiende ni tich somo to bwa som tich to sani onge Kenya kae. Koro mae kwa donje puodho to bokonyowa. Bokonyowa to wabochako kaka sani atieko mana school 2 years ago. Pod an youth pokwa nini kaka sechakoni. Gini bokonya abocho yudo kata kaka dhi godo school kendo mondo amed somo to mana ni wach puodho. Koro wotega gin ntiwa mantie e piny kae oko kae. Wakonyre uru mondo wadonjure puodho. Kuyudo kama puodho nitie unya bira unya kata biro ira ta amiyo kaka guidelines to chaka marumbe. To kar guidelines kaka iluongo no, jogo ko biro iri diher ni gimi gimoro matin kipuonjo gi koso igolori oko ni dwa konyo yudhe be kata joma dwa donje pith mar lettuce ni? Anta golora oko. Agolora oko na dwa na konygi mondo wabed together, wakonyre together. Ere kaka inyang'eyo lettuce maber kata mosekethore puodho?
maber idhi yude kong'enre kaka cabbage. Kaka ineno mae maber. Magi becho. To ma ose expire. Kata mae be. Kata ma ose expire. Gisebudho. Ka gisebudho to giwuok. To ka in japur maber, but ober be kosewuok kamano, to odhi golo kodhi. To koro kodhigo inyalo transplant, inyalo kete e nursery, to kendo chako wuok to kendo chako ipidha. But ober maber ma to osekethre. Mama itemo wacho ni maka tere chiro to ng'ato ok bi ng'iewo. Ma ng'ato ok dhi ng'iewo. Kata konyiewe to koro ok odhi golone, ok ober, kilo ne ok ber. To samu uso lettuce gi, uso gi e kilograms koso utimo nang'o? Ere kaka ikawo achiel tu pimo koso usa gi wang'i kama tinyago ne bei? Ka ber to nego pok wachako uso gi kilo niwach jowa gi pod kiaye. Lakini kilo ne ema dwa donje. Niwach manyocha ni to nating'e ating'a kama tang'iyo ne marom kama. To koro iuso ga gi pesa di matin mogik? Matin mogik auso gi 150. To maber moseikore maber anyalo kawo ga 350 kata 400. Koro magi idwa uso machiegni koso podi? Magi to by next week asegolo gi almost te. Tema adwa naket mogo kende nasari. Niwach en gimoro maketo piyo to ok obudhi. Kaka sani wan gi onset mar koth, koro gik moko dhi piyo. Wach ni sama koth ochwe, nitie kaka koth samoro ketho gi koso sama koth ochwe to miyo gibedo maber kabisa e puodho? Ka koth ochwe ma pi ogudre to kethogi, mano to gidhi kethre almost te. Niwach be pi mang'eny ok odwa pi mang'eny. Kochwe mang'eny yani ma obedo oula cha, mano to dhi kethogi. But kaka sani to koni ok ochwe matek ahinya manyalo wacho ni nyaka kelo oula. Koro pok gikethore gi pi. Kumantie kawuono ni wanyisi ni aneno olemo, aneno alode, aneno chiemo mopogore e puodho kae. Manyiso ni kata an awuon kumantie ni anyal nyiso ni adiera pur nigi pesa, pur nigi mwandu. Gisani daher ni nyis jopiny kata ka in gi social media handles kata namba mar simu minya tudruok godo kodi kitiyo gi kamera wani nyisgi kata inyamiyo gi namba. Gisani to social media mora onge, but anyalo miyo namba munyalo yudago. An gi namba, an gi 0722842063 kata inyalo yuda gi 0742511735. No ane kendo 0722842063 kata 0742511735. Osi. Wakete matin mondo wanyis jopiny kaka en ndi nyabele. Kaka chal. Lewa bele. Wachame mondo wa confirm na jopiny ni adieri gini wagole puodho en ma fresh. En fresh. Iwinje nade? Janeno marwa mar nyong'ong mar Ramogi TV. Gigi te timore to nikech watimo gi e hero kata mondo jopiny bendo timang'o oyud puonjruok. In kaka japur, kamora mora ma intie to diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar
pur gi ohala @royalmedia.co.ke. Kaka pile wabro pango safar mo abiro timang'o wanegi ma in bende in gode puodho. Kaka pile luongani Alori nyaka Black. Oriti masani.